Kamoro moro ma intiere amosini misawa karwaki ni machiegni chenro makawuono ka jata chenro mari en an Elizabeth Otieno. An kod wendo kawuono iluongo ni Crystal Okusa. Madam Crystal Okusa, ami thuolo mar yangori ne jopiny kendo inyis jopiny gino ero mokeli studio kawuono. Erokamano Liz. Ani iluonga ni Crystal Okusa, anyagwasi, lakini kora chung Kisumu Karateng, Northwest Ward, MCA ma 2022. Koro gombona mang'eny en ni mine mondo dongre. Mane gimomiyo maduong' momiyo achung MCA. Mikai Crystal, maendi en ndalo ni mokwongo mar manyo kom mar jatend alensi ma Northwest. Koso nisetemo kinde moko mokalo? Apok atemo, mae mokwongo na. Koro adwa chung niwach higa mokalo nachunge mana gik mine gi lakini gi TV. Koro acho ni ae TV akel e piny nikech jok ma mine sit gi chal ibed ni ngimani ni malo, ibed ni ngimani ni piny, ibed ni ngimani nitie diere, situ chal. Koro acho ni kase konyo mine ma nitie TV moro moko mabiro to watimo interview to akonyogi to nitie moko ma maybe they're watching through women empowerment. Acho ni koro ma I think ase romo gi mine moromo we atere wach ni e gweng'. Niwach koro gi corona nantie dala mang'eny e 2020. Koro kantie dala mine biro to awuoyo antie gi yen moro maduong' oko. Koro ero bet kanyo. Koro ka gibiro wago mbaka. Anyo ni gimoro maduong' en ni mine onge representation. Jok machungi jok ma dichuo, lakini ng'ama dichuo ok winj lit ma ng'ama dhako winjo. Ineno. Emomiyo ka achungi chan dhako. Ng'at manitie dala, ng'at manitie Nairobi, ng'at manitie America, dhano madhako en mana sida na chiel. Ineno. Koro warom. Acho ni awinjo kaka wacho no. We ateme monda bende ka ayude telo, monda ne kaka nyakonyo wari adeka ng'wen nikech mara dier. Ng'ama dichuo kok winj lit no. Ok winj nyuol. Koro kidise net koka subtal ko odhi olos subtal mondo mino nyuol mayot. Ok bine kaka priority. Nikech mara ok en gima rame. Ineno. Emomiyo koro achung. Koro idwa chung ki represent mine, idwa chung kidwa konyo jogo ma mine. Gin gik moko mage misetimo e kor gwenge kanyo endo ma nyalo miyo jogo ma mine nikech wach ni ati joma mine amantiga gi kura. Miyo wacho ni ati Crystal wang'i to wami gini endi to gichiwo. Koro gin ang'o ma iseketo tenge ma itengo ne jok ma mine? At the moment, asechako introduce project mar financial literacy. Mondo mine obede gi dongruok but in ways of ohala. Nikech achungi pi pur gohala. Koro achako gohala. Koro kaka ohala acho ni mine aneno ka kwa wuoyo adhi e chama kata gibiro dala kata dhi limbe story en achiel. Thagruok ng'eny. To mine dwaro kaka ginyalo chako ohala. Pesa donge ohala dwaro pesa. To donge ohala be dwaro mondo at least jok ma pok otimo ohala mondo puonjgi kaka inyalo timo ohala. Mondo at least ohala no bed sustainable. Ok ni ati gimoro kisechako to kiny to opodho. Koro gima timo sani ne mine atemo kelo gi together e grube magintie godo tayari chama magintie godo no. Ema koro watim negi projects wa connect gi women fund. Koro women fund dwaro miyo gi training alafu kendo gi pesa machako ohala e grube. Koken women kama de women fund amanyo ja bank mondo bi opuonj gi be nikech jo bank nyisi niya mi pesa mondo chak ohala yot. Lakini mondo pesa no duogi. Nitie gik moko matini mondo go bed ni ng'eyo donge. Koro acho niya ja bank obi nikech en department ne mar credit. Obi opuonj na jogi mondo ohala gi ochung obed sustainable. Apata kendo gima moro ma puonjo young entrepreneurs, women ma maybe again korwa en jok mantie mashinani donge lakini mama ni puonjo jok ma oa oko koka dwa settle Kenya ma maybe pinje ma jidhao gi. Koro be obi opuonj na jogi how do you move from bedo a housewife to ja ohala. Ineno adore mona din gi matek makoro ni ng'ama dhako machune nikech gichune nyithindo school fees
gichak gichung'ne keni chiemo madala. Responsibilities mang'eny maneno Karateng kar wakati en mar mine, okete mine. But koro kiketo responsibilities kuomgi to gionge pesa, gido chako nade. Koro penji Crystal, idwa deal kod joma mine kende. To gide ni maduong' wacho ni ati dwa deal kod joma mine. Ipenjo ni achako kanye. Achako gi jok mamine. Yudhe bentie plan, but kata nangiso geni achako gi jok mamine niwach kiloso ng'ama dhako to dala te ochung'. Ng'ama mama ok nyal weyo mondo jok moko timang'o odong oko. Koro kichako gi mama to ikava nyathi, ikava jaduong', ikava any other dhako mantie compound kanyo. Ineno. Alafu koro kwa kanyo to adhi yudhe, ngochi yudhe to biggest issue and unemployment. Gikuwa corona mano chakreni, but even before corona teach you don't take kaso sani plus corona koro nyithindo gin mana either gintie Gwenge gimoro magitimo malongo be onge kata moko se dia piko lakini ging'eny matimo piko oginya rida piko gite ineno nyaka wamanye ne gi alternative skills mondo gipuonjre gimoro mopogre ok ni dina wini gimana somo e school cha emanyaka tim to kati chotamre yudre ibo bet dala ineno koro achako gi mine kasto yudhe. Koro iwacho gimoro ka ni ati ok idwa ni joma mine obed housewives. To no, not necessarily. Okay. Yeah, idwa ni mondo giyud tijegi ging'i kaka iloso pesa makata ka gitero nyathi school to at least gintiere gi gimoro e ofukgi. Koro ok idwa ni gibed housewives in short. No. Oh, that is not the point. Adwaro niya ntie gima kelo. Okay. Gine no wachni ati ka ng'ama dhako kodak entiere ot onge gimotimo ntiere gigo eko motimo yot kanyo endo responsibilities mokaw ng'eny sana. Koro nego dichuo chule. Koro in mano endo ineno ni ati ok idwa no bede dhot mondo dichuo chule olos mare koso ena gimoro adwaro niya kintie dak to dichuo be miluor kin gi mari okopim ni ahinya kin gi mari but ntie jok moko ma gidwa pimo ni gidwa ng'isi ni mano mfuki gi kende ineno oro ni kaka en wakusema koro kamano an gimomiyo adwaro ni mondo gibed gi margi gintie gi responsibilities mang'eny kata jok iluongo ni housewife go ka nyathi oginene oriemb school en makoro wiye goyo matek ayo chuo ng'eny ndio okati ni gionge gintie lakini ng'ama dhako ema wiye goyo matek nyathina ni dala nyathina ni ot atintina ngech sime mayudo gin kuom mine jok mabiro ng'isa wach school fees gin mine ma form 1 jidhi form 1 4 months ago ni mine mabiro dala ni mama Karateng to iluonga ni mama yang'eno kati lakini ali iluonga ni mama ngitanchi Karateng koro mine mabiro dala ni nyathina dwaro mondo odhi form 1 konya gi 1 2 3 nyathina keni dhi nindo kech 1 2 3 an bo kaneno chuo jok machuo emo miana wacho niya that means responsibilities oketine ng'ama dhako koro aneno ka legacy mari en pur kod ohala to gin gigo eko mage miketo kinge mage miketo mar dile kata tieko gino eno milongo ni GBV kata koko maguji mano nawacho niya wabotiyo gi jok ma jofida ineno itimo mana kuma tekoni ochope koro kaka wa training mar fida machiegni week mokalo acho ni kata wa discuss gi aspirants ma Kisumu wamanjo jofida gi mondo wati kodgi koka GBV gi kicho wacho ni ati wan obonyalo it is a bit difficult nikech ikia dak mar ng'ato ineno but ka ng'at mind specialized economy how to get in and out of such situations it is better koro ng'ato tigi kuma tekreni ochope koro manto gima wasepango do timo mondo jofida samo dhi wuogi mine koka chama go kata samo watimo training jofida BOB mondo koro okonygi tiparo nade ki iweri gi jofida mo nikech fida ng'eni en duol maduong igine ne iparo chano kata keto mine mabet dito wuoyo gi mine ma pod tindo mondo samoro nyalo tieko
koko magudi. Ang'isi mam, dark tech. Dark tech. Idwa donjo ne wad ng'ato. Nyaka ibed ni en gima riski. Nikech asewinjo ka ji wacho mang'eny ni ng'at madwaro donjo e ngima kaka ng'ato odak e iode to ko idwa ketho. Ineno. Koro emomiyo awacho ni mano en gima sensitive. Ok ithoe mana ni donjo kokipango. Emomiyo adwaro jok mane tich magitimo emodonjo obi okonywa nikech kata ka ng'ama miyo ibo winjo jo fira gi ginte gi history mama ineno. Lakini koro ka dichuo winjo ni to MCA okusacha dwa biro wuoyo gi chiega bedo issue moro ma opogore. Chief nitie, chief ma area wa very committed to helping women kama jo GBV gi nitie. Lakini ko ken chief afadhali aori kom chief ko ken kom chief takel jo fida wach dako kidonje mayot. Okay, iwacho ni ati idwa konyo ojende nikech ojende mang'eny iyudo ni owe school odonje boda gidonje anda piko. Koro ma odonje anda piko goeko gin steps mage kata okang' mage misegoyo kodgi ma ineno ni gidoki school kata idhi timo gi nade tok yiero ma 2022. Mokwongo koro madala nitie ka gik moko kaka stand ka meke kuma gichung'e cha atemo mondo alos ne jok moko ma onge godo. Nitie jok mane onge godo ko kidhi Karateng kata kidonjo chula imbo tiboro na nyinga kumoro kanyo niwach koro wakonyo gi mondo kikoth gogi. Koro at least jok magine established iro mondo strengthen business gigo mar apiko ineno. Koro atemo wuoyo gi ji mondo wayude kaka wanyalo keto gi e program ma again gin gibiro jok marito biro nyisa wacha piko manyua program mwanyalo kawo godo to waduoko mos. Koro mano asekete plan. To yudhe moko okada ni gite gine apiko nikech gibotingo ng'awa. Gibotingo ng'a. Ineno. At least moko tich to onge, tich to yudo tek, to kech to nitie. Ineno. Koro moko dwaro na en ni mondo watimango wakelgi wapuonj gi skills mopogore. Skills mopogore. Mondo kata ka inidhi ibedo opuonji bedo japuonj to tich ma japuonj sani yudo TSC number en mana lweny. Ineno. Lakini koro kibete dot ni wach ni onge tich. Ang'o kendo mibergo gi lweti. Ineno. Mwanyalo konyi gore kande mondo ichaki. Kara idhiti gi ng'ato kar timo handi. Ya maana en ni mondo ji oyude income margi. Ji owe thagre mondo kata gikonyo dala. Nitie issue moko ma ji nitie godo mang'eny wach hospital ni ka ng'ato tuore. But kin gi pesa minyalo tero inyadhi thieth ok en gimoro maduong' donge. Nikech tuo ten manya sayo Nyasaye kan ema nyalo konyi. Lakini koro kinte gi pesa at least inyadhi yudo godo thieth mayot. Mana en income and also just empowerment kaka ng'at madhano. Ber kin gima mari kose? Koro iwacho ni ati ojende mariembo pikipiki iloso negi shades. Luonge ni shade. Imiyo gi shades. To mine matimo wala. Be imiyo gi mabul koso imiyo ntiere sani poko yie. Poko yie mondo wachake timo mabulgo nyaka IBC omi go ahead I think in February. Okay, gima do penyo ni nikech yeni thoth mine mang'eny do wacho ni ati okay mine ma jo siasa gino eno magi paro miyo mine matimo wala gin mavul koro ka gisemiyo mabul to nana wachi ni no oserumo nikech mane iwacho ni ati kisemiyo mabul ti ko inget ko seche ma kuchwe chande ko ka de goy kata seche mang chinga ka ne chwade ahinya. Koro gin steps mage misegoyo kod mon matimo wala karati. Ane mang'isi ni koka ohala kai but ing'eyo e chiro ji ng'eny. Chiro oting'o jok moa ward mopogore to gibiro kae loko ohala donge. Koro timo gi chiro inyabed ni tiyo gi jok moa ward mopogore. Koro emomiyo watiyo gi ji e chama nikech jo chiro gi gintie chama. Emomiyo atiyo gi jogi e chama. Chama gintie chama mopogore mang'eny. Koro yot mar chiko e chama nitie list nitie jodongo mantie chama. Koro midonge ni iro chope village mopogore ibo yudo through chama.
it is easier. Awinjo ni ati idwa yao modern way of farming. Yes. Kaka kit pur manyien. Midwaro keto. Kengeni sani kor lwasi, chal mar kor lwasi pogore. Ere gigo eko ma idwa kete tim? Again, partnership. Ineno. Gimoro ma apani aneno kaka josiasa wacho to okayie godo. Eni one of one magician, jasiasa kwa magician, lakini kitema kwa watu kaka gini magician, adhitimo numa, adhitimo mai through partnership kendo. Ma en itiyo gigine ne maybe seeds madwaro mondo they're stronger against the different climate changes. Ineno. Alafu kwa pi. Gimalongo ka en pi. Nikech koth sani time no pogore. Okay, ngaka chon minya ni April gi October mi pang kode. Sani nya rito mapuothi tuwa nono. Ineno. Koro adwa ni koka pi. Yuayo pi. E kumoro ma central. Okinya kite delni te kuma central. Mura jo kuma puro oyude pi mayot. Nikech most of them depend on koth. To kande kuma hinyoge. Koro koka pi. Giko ka fertilizer gini ma modern mondo gik moko kik thoe gini ni e puodho. Ane jota cheno mari anino ngani Elizabeth Otieno ka wan kod Mekai Kristo Okusa. Kristo Okusa wacho ni ati gino eno mochungo do en pi pur kod ohala. Mangiso ni ati koyudo telo mar bedo jatend alensi e gwenge mag Karateng, Northwest Kisumu Ward. Koro Kristo, idwa ni jogiki omi kura nikech idwa miyo gi pi kendo idwa loko kaka gipuro kod idwa yaonegi ohala mabet miyo gi chenro moro maber kata gino eno maber ma ginyalo soyo fukgi. Koso idwa ni giyieri to kochopo 2022 yani ka giseyiera ni to wach mane ibiro godo e Lolwe Tv ni ati idwa chungi pur pi kod ohala ni endi oruma kamano koso era an ngato mong'eya ni aduong' ne development. Mane gima anaonge siasa mar manago dhoga. An ngama dhako to kata before manatimo then again empowerment mar jok ma mine. Ineno. Koro an ang'enya development. Ang'eyo and aonge gi lu eto nadi ma dok mang'eny mek siasa gi. Adwaro ni mondo ka chung tayo ni mine mana pango negi ka be atimo kaka no winjore. Nikech debe ni ok giwuoyo koda do ka chung. Debe no kiwuoyo koda koro ni ka se chung ka giserwaka kaso kana dia fail gi ok timre. Do yini gimomi apenti kamano iyudo ka josiasa mang'eny ka gibire ground ka gibiro malo koni kata ka gintie piny e kuonde kuma ji nitiere giwacho ni ati yiera dhi timonu kama to kiseyiere to wiyo wil kodi manto timre lakini anadwaro nyiso jo Northwest Ward ni kata ang'o matimore an okabiloko kaka wacho na botimo wach pi wach pur gi wach ohala kata gin ging'eyo asechaka wach ohala sani makata koro ni idwa lok gima adotimo ne mine idwa loke siasa token siasa en dong pok gimia kom tada timo mai ineno lakini koro ni e ground idwa loke siasa to koro mano ketho ne mine gi nikech okochuno ni mana nyaka wadonj kinte gi possibility minyalo kelo godo ji chon dongi kela nikech an chunya maduong' kana ka mine ochung ma strong to ginyalo golo pesa mfukgi to gitanya nyathi hospital to pesa mfukgi to gidhi school fees to koro onge ng'at mabiro dala nikech jok mabiro dala ngisa ni miya pesa ma school fees mana mirech donge ka puonji lupo mane gombo na maduong' kata kona bede MCA kata ka bede MCA abonido mayot ni wachangeni mine ka donc mano dala whether name se kata kana msi donc kanye dala koro kata ka neno gi tangeni mine ka wachungo mine ka sani nyalo tero nyithindo school mine ka sani are independent ineno abondo mayot kabisa an chunya in the development koro mangiso ni ati isechako tich kata pok giyieri mangiso ni ati tok 2022 in ibro bedo kamoro ma yani jo Northwest jo Karateng biro neno
matunda ma isechako pidho sani? Mane lemo na maduong'. Mane lemo na maduong'. Adwa ni mondo kochopo 22 to wa continue gi kuma wasechako. Ineno? Ok en man koran wadwa digni wachak gi kanye. Adwa ni mondo ging'iya gik moko adek go. Ni Okusa nowacho ni pi be iseyuayonwa ni pur. Be isekonyowa mondo gikwa kik tuo e puodho. Ni ohala be isechungowa. Kata koka yudhe dwara ohala. Gine puonjo gi how to get different jobs. Mane kuma yudhe dwaro. Ineno? Pesa mapile pile. Nikech ka gionge godo, there's a lot of hopelessness mantie. Koro an mane gombo na maduong'. Mara bang'e ginya penja ni to nani itimo gima. Be isetimo? An adwaro assure jo Northwest. Mama Okusa winjo luongo ni mama. Adwa tiyo kaka mama tiyo to provide ne ward te. To make sure ne kila ng'ato ochung'. Nikech mama to winjo late mar ng'at mama mawadgi. To ng'at mama mawadgi e marito dala. Kirito dalani dongito rito ward te kamano. Iwacho ni ati ikonyo ng'ama konyore kende. In iwacho ni idwa konyo jo boda youths, rowere, idwa konyo mine. Idwa kawa idhi e gweng' tikwanyo, iwacho ni ati mama ni ang'eno dwaro kony tikawe koso ng'ama dhi biro iri no endo emidhi miyo kony. Orderly emomi acho through grube. Ineno kata jo boda gi gintie gi grube. Do ing'eni ntiere moko ma onge groups. En ing'eno obeta samoro entie kaka jo apiko to ntiere ga gi chenro moko ma gipango kiyore. To ntiere miyo moro, ntiere mama moro moke kana ni ati Crystally exist ntiere. Sani akianga makia mama. Onge ngama kia mama Northwest. Jo ngani samoro gikia nyinga kata wanga. Lakini ngani ntiere mama moro machung. Kichane dhako kene machung. Do ngama mama en ngat monyuol. Mano kende do. Bas. Koro enan ging'eyo ni nitie ng'ama mama machung'. To gibe giwacho ni at least dhako ong'e kaka wawinjo. Dhako ema nyalo konyowa. Mane gima winjo kuom mine. Dhako nyalo konyowa. Koro nitie mibi kaki wacho ni nitie lakini onge ng'ama dhako ma onge chama. Kata ka en chama achiel nikech ng'eny gi gintie 2 3 4. Kata ka en chama achiel. Northwest kata chama en gima duong'. Mine gi chama omako matek. Okane angisira jo chirogo ma Northwest nitie chama. Kono olodhi e chiro kasa loko gi jok moko moken e ward marwani. To idwa timo ne ji, idwa chiwo puonj mopogore mondo ji obede oyud kaka ginyalo konyore. Gini apart from konyo jo pikipiki, gimi chiwo ohala ne mine. Gini ne trainings mage midwa chako. Trainings make youth mondo gipuonjre skills mopogore. Nitie tertiary school gine ne Northwest. Koro that means nitie kuma wanyalo puonjogie. Mondo at least gilearn different skills mondo gikawe ka ng'ato dwa chungo ohala nikech ok kila ng'ato nyalo timo ohala, ok en kila ng'ato. Ndio jok moko manyalo bed employed. But mondo giyawe pachgi giwuoge rito mana gisomicha. Mana gisomicha nikech mane makoro ketho wach. Ana this school timo engineering. Koro mane morito. To ngeni sa to dhi kech to nitie. Alafu mano mwatimo be kata nasechako timo early in the year en jo opira. Koro nitie area moko mane asemiyo gi pesa make uniform kata maginya sama gitimo training to ng'at machulogi nikech mano omejitolea but negi ywak ni kech ineno. Koro ginyalo koso training mondo gidhi gi team tije moko mondo giyud pesa. Koro timo mondo sponsor gi matin mondo at least giyude pesa sama gitimo training no. Kaso nitie teams moko mang'isa ni wan dwara jazi. Wadora ball. Koro mane atimo mondo atim negi. An ok adwa keto ne pacha kuom ji. Ada winjo gima gidwaro kasa loso kuom gima gidwaro. Ineno. Ok ada gioko. Adwa ng'isi gima in idwaro. Ineno. Abiro gik moko adek go ni wach mane gimo ng'isa. Koka yudhe abiro koka gik moko make skills and income gi apiko football ni wach mane emong'isa. Ineno. Okachun gi mondo giti gima madwaro. En winjo jodala, winjo ywak gi
kuma gidwaro kuma gichung'eno kaka idonjo mondo donjru so that they can take ownership of projects matimo dala. Okay, maendi en twak e weche manyien ka ikelni kod an Elizabeth Otieno to kawuono ne an kod wendo miluongo ni Crystal Okusa. Mana dakika machuok nikech sawa orumo de wacho mathoth. Ti kod kamera ni endi kikwayo jo Northwest, jo Kablak, jo Karateng. Kwa gikura nyis gi gino midwaro, gi gino endo ma ing'e ni ibro timonegi kochopo 2022. Erokamano Elizabeth. An iluonga ni Crystal Okusa. Mama. Kunya ni mama. Mane nying madhi godo e gweng'. Ang'eno okati, okadung. Lakini ng'ama dhako, ng'ama mama ng'at monyuol. Koro an mama muwinjo cha. An gimoro maduong' gombo na en ni mondo jok ma mine obede independent. Jok ma mine nyalo ng'iyo nyithindo, nyalo chulo fee, nyalo kata konyo jaduong' maonge stress. Nikech ka kila ng'ato nitie godo gi mfuke to dala nitie gi kwe. Akwayo ni mondo ng'ama mama kwacho notimo gimoro to kokos timo, miya uru kura kapok ikawo card ni niwach maybe nitie 18 pok iyudo ID noleo maseno. Pod jo IBC nitie kono, dikaw registration mari kin gi ID sani, ikawe kura mondo watewa make decisions. Kata inti cheko form 4 nyocha in decision maker. Gik moko make elections gi affect you. Koro biuru wabed kanyakla, ung'isa gik modwaro, anaduoko gik masewinjo modwaro e gweng'. En wach pur, en wach ohala, ten wach pi. Tananyiso ni 2022 kuserwaka Dongruok kuserwaka e kom tadwa chungi gigo matek mondo make sure ni ka igni abich osekalo to gimoro ma jo Northwest ne dwaro maduong' e gik moko adek ki un sawa ni wach waseloso. Asekata chako kodu sani imiyo kura ng'at ing'e ni nitie mpango kodi. Sani siasa ok en mana wach ndara kende. Ng'at mantie mpango kodi kata Raila nowacho Azimio cha. Sani en about taking care of individuals. Kumintie no mondo ibede gi dongruok. Nikech kata dara dongero uru oseloso mang'eny. Lakini samoro ng'ato pod nitie gi kech. Kauru ng'ato mong'eyo ni oketi e mpango mar dongi kaka in. Madongo odi, man mo nyithindo osome, ok mana mar mbaka, to onge gimoro moloso ni malong'o. Ero kamano, an chi Karateng, to onge kuma dhiye, koro rwaka mondo walos Karateng odongie. Ero kamano. Okay, erokamano Crystal, erokamano ne joneno mag NTN, jogo eko mokawo thuolo makamaendi mar neno twak e weche manyien. Ne an Elizabeth Otieno, wanere kendo odiochieng' machielo.